igino menda ma ichoko kuom japiny matiyo matek, kosetiyo matek kowuok e osuru ma ichoko kowuok kuom japinya, sirikal pesa kochopo e lwete to aneno ka omenda lal e yore mopogore opogore. Higa achiel koro bende broad based osekonyo e dino rode mag mibadhi e yo makare. Nitie gigo ma otimore Kenya ka, osiepa mondi nowacho ni chalo mana ni a support broad base. To ing'eyo ni ok inyal kawo nyathi mipuk oko gi besen gi pie mano kaka joluo nowacho. To ahinya gima nyalo wacho ni nitie gigo mabeyo mwaneno sani, to nitie gigo mabe pok otimore maber. To gigo moko osetimore maber e Kenya ka en wach mibadhi mar Kenya ka. Ouru diere moko nonyisowa ni wa lose 2 bilion 2 odiochieng' kodiochieng' ma ji owuok ne wa ji kwelo. Sani President Ruto to pok owuok onyisowa ni to wan walalo pesa di. Adiera king'iyo gigo mag mibadhi, nyocha neno ka bunge oyalo wach mar e-citizen. E-citizen owachi ni pesa no jowa gole gimoro amora michulo e sirikal ibiro chulo 50 gi 50. Sani koro aneno komede 50 gi 50. Iwacho ni account no onge Kenya ka, account no jomoko be marane, account no bilion mang'eny osedhi molal. Waneno weche matimore kata TAC ka, kake nyocha gibedo ka gindiko ji kata gitimo promotion be nyocha ok ber ahinya. Mago gin weche mag mibadhi. Sani waneno ka SHA obiro. Ta ahinya ok daher ni mondo akwed ng'ama iluongo ni Duale, lakini ka SHA obiro gi wechene. Osiptande mang'eny mwanwang'o kanwang'o 20 bilion wuok mana thurgi kocha. Osiptande mapok notiyo, Honorable Rero nok dwa wacho mano, lakini waneno mana ka giwuok kocha. Osiptal mapok otiyo 20 bilion omigi. Nyiso ni ka idonjo kacha, chalo ni jotelo modonja kacha ni pup to gichako mana kwelo, to gikwelo mana gosiepegi gi kuonde ma giwuoke mondo gigo bed maber. Ka wang'iyo weche mag SHA gi, ahinya pesa makoro dhiye e osiptende makata ok ti, waneno ka gini en mana trick mokaw education system. Education system ka weche mag puonjogi, nyocha neno ka investigation nowuok ka Auditor General wacho ni skunde moko imiyo pesa kata skunde mok ti. Nyiso ni rieko cha iwinja, rieko manyocha tiyo ka education kacha pesa mag feeding program manyocha jogo kwalo maber. Magi jo health ng'enya ni education. Education kanyo mwalimu be. Education kanyo mwalimu be ibo bedo kinyisowa. Be ibo bedo kinyiso nang'o miyo skunde pok oyudo pesa. Jotend skunde riembo nyithinde skul gi sani. To kata education department committee mabe osiepa orero nitie be pok owacho ni jok ma skunde ka manye uru jogo manotero pesa kanyo nikech pesa no the account to goal. Rieko no wuok mana ka education ka kaka nyocha gikwalo pesa. Koro gikele kanyo, gikele health. Health chon ni kwelo unikane ntie gi NIF to ne ndi kwelo to ne gi exaggerate numbers, ne gi exaggerate fees gik moka ilago. To koro gineno ni mano pod tin. Koro wakauro stende mokti, waneno kata moko South Nyanza kojo stende mokti watim nade? Wakete pesa mondo jogo nwang'. To ni jogi ok nwang'gi, companies gi bentie. Ineno ka koro wajumbe nowuok mowacho ni Duale ni koro nikech wasekethore, wachalo ni wadwa dhi kethore gi ker. Koro wakethore gi koro Duale ni wadwa luongo mondo wariembe tich. Duale wacho ni an kare kudwa luonga mondo wawe tich, kare wakaw gini mondo ater ne DCI. Iwinja ja upelelezi. Nyiso ni odwa luoko lwete ni onge kanyo. To gine jok manoro pesa. Gine jok mong'eyo motu winjoro tim verification. Ong'isi kaka gin gi system mong'eyo detect fraud. Ong'isi kaka gin gi system ma koro tiyo maber. To jogi duto giwacho ni gi detect to kata ng'at achiel mimako onge. Iwinja. Nyiso ni gini ging'eyo gima gitimo. Ging'eyo gima gitimo. Dhano to tho e health e ostandi. Dhano ok nyal nwang'o thieth maber e wach shano. Kidhi kucho, nyocha neno ka osiepa moro owuok matek mowacho ni hospital moro Nakuru kocha ni ng'ato nigi kansa, to ka ng'ano nigi kansa ogole mtandao to wacho ni kansa ni pod otin, we odong maduong' koko watim ni operation. Mane gima SHA wacho. Gima timore Kenya ka en ni wadwa wacho adiera
wang'eyo ni EACC tiyo nyocha wanano ka president kendo chako keto team moro mowacho ni team ni be okony EACC iwinja rech chako tow gi malo ok wanyal bedo gi president ma ji luongo ni jakuo to pok owuok nikech iwinjo kidhi kata rallies moko iwinjo ka jomoko wacho ni mwizi to mwizi neno be pok owacho broad base ni be okelo mwizi wer moro ma ji wero rallies gi ni mwizi mane onge ga chon broad base okelo gik mang'eny koro wamedo kata mwizi nyaka wabed ni wanyalo bedo gi ker moluor to luor imiye mana konyalo crack the whip on corruption Janeno kamuru komeno wuok kawacho to be jatend piny osetemo crack the whip on corruption adiera kotudore kod kako sebedo koseyo kata jod bura ni gin bende nitiere kaka miyo gi met bilie moro abiro kanyo aneno ka minister mar interior wuok wacho ni polise mantie ndara gi gin kidwa golgi to ni kata imigi mna promotion to dwa mna dok e ndara kata idwa mna golgi bedo transfer to dwa mna dok e ndara nikech gikawo pesa magi jogi to be ging'e ni gikawo to wayudo kata ka president himself wacho ni jo wabunge gi kore jok ma corrupt moingo jom ng'ata tajira we ketho nying wabunge no wacho adwanu play clip no mondo usiemna dione no wacho ni tie mbunge manodhi okawo pesa mondo mi wabunge to penjowa ni to pesa no be nuyude to wan waduoke ni wanokwayo wacho ni koro dhi deal gi wabunge makawo pesa noko wacho ni mano kende atodonge pile mathoth bi wacho ni kudni achiel be matore mano kende noko wacho ni kata nitie jok miluongo ni jo welfare chairman mag welfare committee welfare nitie kata wabunge man National Assembly wang'eyo jo welfare go wadhi mbele nitie gik matino wacho mar so kuru ma Senate 150 million orero we wuondo wa no wadhi okiweya abumi nafasi mana mapio Agwanda bunge be wacho ni jogi chacho waka to bunge go bentie jok miluongo ni jo welfare gin be wang'eyo ni gikawo pesa irji ki apie committee to gikawo ni miwa mondo wamiwa bunge ichulo gi pesa mar bedo kanyo sama gibedo no salary be ichulo gi pesa moro be gin go kanyo iwinjo to jogi ok maki wang'eyo ni kata ministers moko William Somaruto nyocho golo kawacho ni nitie weche mag nitika ninturi ne en mar agriculture waneno corruption mag fertilizer waneno corruption mag ng'eny mano mag oil edible oil mobedo mokilka onge ng'ama noriembi Gen Z doko biro jogi di koro pod tiyo nyaka wabed gi president manyalo wuok kawuono mondo crack the whip nikech seche ma education is suffering to health is suffering mano jo piny ema inyore to sama ja piny inyore anyisi adier ni gikawo guso lo giuso gimoro amora ma gin go mondo ng'atgi man hospital ochangi nyaka wang'i weche mag health gi ta inya kok wanyal loso SHA mondo ti to kare dwokuru NIF mondo kon jo piny nikech ng'ato ok nyal dhi hospital ting'ise ni nyaka chul for 1 year okisechulo for 1 year kiny ji adi ma koro osechulo for 1 year pesa cho usetiyogo te ero moko waneno ka koro ikwalo iso ni corruption mantie Kenya ka mibadhi mantie Kenya ka kok wang'iyo to wadhi yudo dongo broadbase osekonye duoko pinya kose broadbase osenyaye aparo ni broadbase osenyaye nikech accountability koro onge nyaka wabed gi an official opposition accountability ng'awinjo be ni kawo mako ji mar mondo mi obed accountable role manyocha watiyo maber ahinya kaka jo ODM watiyo maginyalo go koko minyalo winjo ka piny go koko to sani koro gine sirikal to jomoko be wacho ni waonge sirikal to be jomoko be wacho ni wachiemo jomoko be wacho ni jomoko ok chiem ni waonge gimano wacho ka mana mapio kapok adhi yuyo madundo oversight e parliament manyalo kwero sirikal ni waweuru nego nyithindo manyalo kwero ni sirikal ni kik wachiel nyithindo gi lisasi ni what's forceful disappearance ka unge opposition must strong to ngiso ni mibadhi dhi bedo mang'eny moloyo kaka en akwayo katieko ma ni kaka president nyocho chako gi wajumbe ka omake wajumbe 2 kata 3 kata 4 otere iye iwinja ochako wadhie ka police kacha police is number 1 index in this country ochako make jaria 3 madongo otere iye odhie health mwaneno ka koro SHA billion makoro dhia beach moselalni gini odonjo fuke ji
bilion 5 kata bilion 1 adwa ng'isi Joyce an asebedo gi pesa matin to ka bilion owuotho kumoro nyaka ung'e ndache uneno fingerprint kaka oringo